Ero kamano kum ketika Ramogi TV kendo wachaka ni buch jo piny wantiere ka gi wendo amodhial miloni the Right Reverend Professor David Kodia mar ACK Bond. Wadhigo kode mbaka weche mopogore opogore ni to gisiayo rowere koso ginyayo kwe ntiere weche mosebedo mang'eny. Reverend ero kamano nyako mwasechegi. In kaka jodolo, kanisa siayo rowere e ng'anyo ni koso ginyayo kwe? Aparo ni okenadiera wacho ni kanisa siayo rowere. To kendo achiel gimonego wang'e ni rowere giki ntie kuma giaye. Giaye mier. Giaye mier moko ginie groups miluongo ni youth groups ma kanisa. Gin joma somewhere. Mok de wachi ni kanisa ema siayogi. To gin joma bedo dhi school. O gin rowere makake moko machon. Rowere masane ginyumo somo maber. Ma ging'eyo kuma piny dhiye. Ging'eyo gima hinyogi. Ging'eyo ratechgi. Omiyo ng'ato ok nyal siayogi. Yeah. Dontiere wach moro mane wuok kaendi Professor Kithure Kindiki mane jatend piny Kenya. Ma e gima nowacho, winjore ni gima nowacho mano Professor Kithure Kindiki. Kuna makanisa mengine kupitia taarifa zao walichochea vijana. Hao makanisa mimi ningetaka niwaulize leo kama ile kazi tuliona jana ndio yale mambo walikuwa wanataka ifanyike. Biye giwacho. Mokwongo owacho ni kanisa mamoko. Kodwa konyo jo Kenya. To wach kanisa nigi. Gin kanisa mage kichung ung'eyo owachgi. Ene sirkal. Jogi omak kanisa nigi. Okaw kanisa nigi iki oilu negi yo mar sheria kaka dwarore. To ka onge gimotimore within 1 week ene rumo monga. Mane gimoblokete. To koro ng'eni gin gineno kaka sirkal ni kanisa moro amora mochungi ng'anyo chalo joma siayo rowere. Kanisa moro amora mowacho ni rowere nigi ratiro mar ng'anyo chalo joma siayo rowere. Asenyisi ni nyithindwa gieki kata an bende an gi joma tindo e oda. Gin gi degrees gi somo. Kendo gin more critical than me. Kata an me ji nyalo ga learn critical me. Gin more critical than me. Why? Because gin joma are informed. Ging'eyo ratechgi. Ging'eyo kaka sirkal onego bed ni tiyo. Jomoko somo government, jomoko somo this and that. Omiyo onge ng'ama nyalo chochea nyithindogi. Joma kidwaro ng'ama nyalo chochea nyithindogi, ta ang' obed mna gin giwegi. Gitim gima richo. Emang' ni mi nyithindogi ni wuog ka resist. Nikech nyithindo oseneno ni joma dongo odwa wuoye wach mar kwe ahinya. Ni beduru na gi kwe, beduru na gi kwe. Gichal joma kopo wach mane chwar ni unyiso nyithinde. Kowang'o gi pi maliet. To ne nyithindo lingwa linga kata iwang'o gima liet nyaka kwe. You see. Te ginto hinyi. Ni gima liet nyaka kwe. Emomiyo jogi gin timbegi mamono. Magi mayo mitamo go nyithindo no kiyudi nyaka tich. Jodongo emi medo tije. Ng'at ema bedo recycled. To gin somo to kidhi tidwaro experience. Experience nyathini oyudo kanye kapoko omiya ng'ono. Omiye kamutiye. Emomiyo gin ema timbegi ema insight jogi. Giwere gi kanisa mos. Pok aneno kanisa kata be aseleme kanisa moko kata moko mara. Pok aneno kanisa ma ji chung to wacho ni nyithindo kaura rungu dhi ugo pok aneno. Be ok apanda biro neno. Omiyo timbegi maricho. Kake koro gik ma giwacho magalagala giki ema wang'o e nyithindogi. To nyithindogi react. The point is ok inyalo we nyithindo bed nyathi nyaka chieng'. Ni en onge gi duol. Kinde ma nyithindo ne ji ne onge gi duol noserumo. Tinde ng'ato kata mana na oda kadwa loso gimoro kadhi gi thorax mara ni ane wuon ot.
wabedo gi nyithinda piny to kona watimo magi bende gi kill their views mwa winjire koro beda family issue. Okay. Yeah. Eseche matungni nitiere piny kaka sani marowere nigi ich wang', serikal bende neno ne jomoko siayogi, kanisa onego chung' kanye? Muma wacho nang'o? Kanisa onego bende kwero koso kueyogi, nyisogi ni weuru wache ni koso nyisogi ni diuri adhira mbele gi dwachu nikech mano ratiro maru? Kanisa onego bende chung' kanye seche ma ji nigi pogruok e paro? Mokwongo kanisa, tij kanisa neno ni kama lweny nitie kwe ubetie. Mano is the first thing. To kasa ma ise chungo ji ni weuru dhao, to nyake no ni dhao ni ang'o mokele, nikech koki iloso wach mar gimokelo lweny ni pur biro wuoka. Nyaka los gimomiyo lweny nitie e kind sirikal gi nyithindo matindo gi. O kata nyithindo matindo, kata joma dongo bende na gi lweny. En joma dongo physical energy maonge. To akoni ni jo Kenya igi wang' mang'eny. Sama wuoyo kodi kane, dane ja Kenya ka ja Kenya nigi bunde kaka polisi nigi bunde ni Kenya chala Amerika mang'ana kata nigi bunde, aparo ni ikuru ji nyal negre marach. Yeah. And seemingly they are taking advantage ni ordinary people are not armed. Kiyude te yude mna garungu moro kata gi kidi moro kaka ko Nairobi kari kidi moro mange ba malungu bende onge. Yeah. Kite no se ba musirumo. Yusegedo kite murumo. Kora ngome paro jogi. Koro enani gima sirikal nyalo timo enani ya miyo nyithindo gi, miyo ng'ata moja Kenya, o kata ni nyithindo gi kende, ng'ata moja Kenya haki mare. An ng'eni kisemiya haki mara kata nyathi kaywak, nyathi matin kaywak, to min gi obiro neno kaywak ok chwade, okwongo nyise thuno, omiye thuno ka nyathi ole nyathini kata kicha kayo, to ka ni donjo nyathini yoga ang'o to chako go nyathini. Aparo ni ini jachien monego gol oko. Yeah. To king'eyo kanisa sani, ere kaka kanisa nyalo nyayo kwe seche ma jomoko neno ni ratiro margi orochi? Ena nyiso sirikal ni sirikal nyaka tim gimowinjore kaka katiba dwaro. Iwinjo ji ok onego bed ni luoro sirikal. Sama wantie kane ji luoro sirikal. Makata mna iyudo ni seche moko kata na an konena kata ng'at moro mane sirikal to ji chako na tankoda. Why? Because osebedo symbol of oppression. Osebedo symbol of marginalization. Gima hinyo ji. Gima people dread. And that should not be the case. Chon kana tin kineno mtok police nege nga Land Rover. Teka ne Land Rover. Kodo kondik ni police. Tisena Land Rover kabiro ng'wech. Nikech ing'e ni police i associate nage obro mako ng'ato. Luoro mane nitie machon no ok onego bed ni nitie sani. Kesani onego bed ni nitie some what we can say civil relationship. Tiende nitie tudruok e kind rahia gi joma nie telo kata gi joma nie security. Ma ji ok ng'ere kaka enemies. Jowasigu ma kineno wadu tineno dwaro kaka itieke. To mane gima osedonjo Kenya ka sani. Nikech sani kineno kata koro ng'ane ma wuoyo kane joma jotelo mane sirikal ma wuoyo kage. Koyuda kodgi to ji tanga koda. Kulunga ni anandhoga. Whereas those days, these people mane sirikal gi negi joma jumi luor makende. Sani luor onge. Nikech lugha ma kuomgi en lugha bende ma ketho chunji. Kake koro se wacho isa yanyo ni wan jo kanisa wan mwakelo jogi. Tiende sami wacho jo kanisa emamiyo jogi ng'anyo. Tiende ni wacho jogi onge wijgi. Gin gionge gi wigi ma ginyalo tiyogo. Gin nyaka ng'ato insert gi ka gitiyo.
I think that is nonsense. Mati ni neno ka gima kethore sani kichwacho ni chon ne nitiere luor ndalo manodongo. Yeah. To sani dog jotelo masani ni moketho gini koso en kaka nyithindo dongo e molokore. Nikech ang'o molokore ndalo ucha gi sani. Nikech ndalo no ne luoro nitie sani koro wang' teko moro chalo ka gima donjo. Ng'ane adwa miyi ranyisi. Diere Kenyatta ne wan gi cabinet matin. Tido ne cabinet no. Iyudo nitie joluo kata na 4 mane cabinet. To ne githis kabisa. Ne cabinet ma very lean. To chieng' winjo kata minister biro kari kama untie e pinyu kata biro e skul. Gweng' otuk te. Tiende ne ginyo mano mi luor. Sama umi tich no koro kinyiri ni jaluo. Koro kinyiri ni Kikuyu, okinyiri ni Kalenjin. Inyiri ni tich sirkal. Iwinjo. Emomiyo ji nomiyo jogi luor. To sane kata iyudo kamoro kadho ne to ji kata ng'ama chung' ni dwa nene onge. Nikech timbegi ok luwore gi dwaro mar jopiny. That is what I mean. Diere cha ne ging'ere kaka jotich mar jopiny. Ok ne ging'ere gi jotich mar sirkal, ging'ere gi jotich ma sirkal ondiko mondo tine jopiny. To sani joma nitie gieki ging'ere ni gitiyo ne sirkal ema ondikogi. Jopiny ok ondikogi. Sirkal ema ondikogi. To gikia ni pesa michulogi jopiny ema timo ang'ono, jopiny ema chulo. Mane shida mantie sani. Ki compare kawuono gi higni machon. To jo sirkal go nogo wacho ni jodongo kata jonyuol emoko tiego rowere yo maber. Emomiyo wang' teko moro nitiere ga chaya. Nikech kata mcha nigi oro nyaka barua ka ginyiso jodongo ni mondo koro chakuru dog chien ung'i ane ni to nyithindo gima dho ngere luongo ni upbringing gichalo nade. Chalo ka gima jonyuol gi jodongo gi jotelo oyulo e tich mar tiego nyithindo mondo obed nyithindo maber. Iwinjo. Nyathi kosenyuole. Nyathi kapok odhi skul to nitie role ma parents play. Nyathi kosedhi skul koro he is released. Igonye matin koro donje community. Makanyo odhi yudo timbe moa mopogore kuonde mang'eny. To skul ng'enye kamobetie en skul. Skul gieki ipuonjo gi jopuonj ma bende mopogore. Nyathini ok en koro en mar janyuolne. O belong to another class of society. To gik mosomo, gik ma janyuol bende ok understand. An kata sane nyathi kokelo na exercise, no miye homework, I cannot help. I don't understand gik mipuonjo gigo. Ok en kaka chon. Mwaka ng'ene en kwano da ng'ene kwano moriere ni. Geography ipuonjo gi sane, I cannot understand. Wan chon wang'eyo ne gik moriere ni. Emomiyo sani it's difficult to blame parents 100%. The parents emo puonjo nyithindo. Nyithindo ipuonjo gi ji mang'eny ma parents is just a fraction. Ibro dhi kata na ine dala wibro edo ka nyithindu manie dala. Gin kucho, they belong somewhere else. They don't belong to you. Nyathina kane tenu biro, ka nyise gimoro ka, teacher alisema hivi. Enje puonje mong'eyo. In kaka parent, doko ng'eyo nikech ok japuonj. Yeah. Emomiyo gik mwa feed go nyathi in the curriculum, in the society. Ka nyathi watch TV, to neno ka an kake minister, ayanyo nyawadwa, to ge watch TV. What do you expect? To kanyo kondik ni PG. Onge parental guidance, ni koro nyathi koro kik watch TV nikech ng'ato do yanyo wadgi. Are you getting my point? That is where the problem is. Nyathi somo giko neno kone ka jomadongo yanyore. Kiang'ano huyo ni mjinga. To nyathi be blugi na mjinga. Nikech you watch TV, to be okinyal tamo nyathini kik watch TV. Why? Majodongo gi jotelo mosechiwo ranyisi marach. They should not blame parents, they should not blame church,
They should blame themselves. This has set a bad example. And when you see 2007-8, Kanisa post-election violence, you think I put into TV. Gina no kake koyo ji. Up to some we kudikane. Nyethenda hate police. They were traumatized. They were watching kake jogetemo. Who is setting the example? Because order to poke in no kagomin. Then no kanyal goyo. Can one difference again na ko bedo paint away. Language magingeyo. Tomat society nyaka ngato ya nywadegi. Ngato nyaka go wadgi. This is what the society is giving our children. A lessons my children give me nyithendo. To kan nyithendo se ape. To nikoro ni nyithendo rach. Kidwa dhi siasa ing'ama duong'. Kare dhi adhi siasa ti wuoyo e kaw goons. Nyithindo matindo ne dhi goni koko. Dhi gone jomoko koko. Ki wuoyo ne to giwalo. Who is it? Is it nyithindo gi chache mupuonjo nyithindo gi walo? Or parents mu nyithindo gi walo? The same jo siasa mag okoko gi. Ema miyo nyithindo gi pesa. Gi take advantage of nyithindo gi. To gi miyo gi pesa. Koro ng'ane ka wuoyo te ewone. It's wrong. To king'iyo matut be kanisa be osekwedo hinyruok ma osebedo e ndalo mag ng'anyo motegno. I think ne kanisa osewuoyo. Moromo. Mokwongo gimone ging'e. Mata ang'e ng'won koda I don't blame the media. Okay. A bit. But positively. Nikech iyudo ne ka kanisa chung kata kana chung ayalo an gi congregation maduong' every Sunday. Every Sunday kama madhiye to one big congregation. Ayalo wach maber mar kwe. Ingene onge jamedia mabiro capture gini. One is same function. Ayalo injili mar kwe. Mara ni media kubika focus. To mara ka en jasiasa. Maya nyongato mane magde focus. Are you getting it? Omiyo the public they are not getting that coverage ni are not getting the perception ni Kanisa is actually because media is not giving them that opportunity to listen to the voice of the church. Media would rather cover the politician. Reason to unimungeyo. Gimomi apenjo no nikech jatend rita kwe men Kipchumba Murkomen mano CS mar interior. Nitie gima nowacho ka endie wach mar kanisa gi kwedo lweny mosebedo katimo. Winja ne gima ne Kipchumba Murkomen owacho. There will be no bishop, neither Catholic nor Anglican or any other church leader who will come public to defend the police. I know that. I also know that no diplomat will come to public to defend our police because it is not in their interest for Kenya to be a safe nation. I think CS Murkomen and Guinea Omer. I have to watch Giduluma Kamano. Omer the power. Police mo wegi kino kwa defend ye. Benyatene moruntiba police. Ange udionge. Police ge gini yethendwa. Police ge gini ngono gini uetewa. Police na wacho ni kagi moro kangato timu ge maber. I will defend. Toka kachi ugukinyi taido mnane ka rengo mtoka. Tomtoka ni chungo for flimsy reasons. Ongegi mo michungo mtoka ne mtoki ni enadi dakane kagine chal kamonden eregi moro maingo. Ka all the time all our interactions you don't know gimoro ma police duari kumi eno duaro either pesa or ido maki or how can I defend that action? To ka police otemo maber, why not? I will defend. Gine manyaka gi demonstrate themselves. To Kenyal book nipo koneno police mar Anglican, bishop mar Anglican, bishop mar eno le mo Anglican pile, oneno ka ko wuega.
Wacho ni poko neno kuwacho ni polisi poko neno kure mosebedo ka hinyore ng'anyo pok giwinjo ka wacho ni polisi go konego hinyre ukwedo wach no motego. May I tell you, nyocha Meru dong ng'anyo nitie neno police mane wuotho na gi demonstrators dak ne goye. The thing is, public bende are also sensitive. Gibende gin gi feelings. Maka gineno ka itiyo nyawadgi marach, kaka inyono piny minyono kata igoye gi bunde ni oneno ka how do you expect the public to react? To ka protect the public go kaka gi demonstrate. Hey, please don't do that. They will endear themselves to you. Murkomero I shadow shows. It will not help him. He's still a very young man. Is mesmerized just with power. Yeah. Talking you gini matut reverend. Yeah. Ang'o makelo tulo pachoka. Ende chien more modonjo ka koso jotele matimo ne jopiny marach koso jopiny maonge gi kweyo mayot gine magin gi ich wang mang'eny en ang'o? Iwinjo ich wang to ne Kenya ka mang'eny. Achulo suro. To koka ne gimo suro ni konyo na osuro ni should be able to pay me back something. Koka ne gimo suro ni temona. I'll be angry. Achulo ni ke piny chike motema ngono emochuna. Ki yudo joma nende telo pesa mage kwalo miwinjo no kwal. Higa ka higa janona ken yelu nangono auditor general gi dhulu akilu nango. Janon buge mag pesa mag sirkal. Golo ga wach pile pile ni bilion makama olal. Ginen makama olal. Gine kama olal. To pokwedo ng'ama no maki nikech auditors report owacho ni gimo lal kareka. To pesa to achulo. Kindi dwanu achul piyo. Kata nyoro, in fact nyoro kana yudo ginene from KRA ka taxman. Makona ne kia wieno wilo ka chulo pesa moro kia elofadi. Mani moro ne wil go higa moro. Gidware sane. Ondik na idware. Aoro mapiyo piyo. Kichalo na very clean mondo kata sama wuoyo kuom tax ta wuoyo ka from the point of view ka ngama chulo suru. Koro kineno ka jok mane telo ni gieki ma manage pesa mwasa chuloge. Gin gi yenga. Gin nyithindgi ema gimiyo ji tich, ema gimiyo tich. Iwinjo ne pesa ka ong'iew gimoro loka, moro ong'iew Dubai. Gin gi yenga. Ng'ato kawo lo elofa ka ekas elofadi. Jomoko tongilo. How do you feel? Anger. Omiyo Kenyans gin generally angry gi sirkal nikech kaka itiyo gi pesa gi. In kaka koro wakako na nyisi kata na MCA kodonjo kamoro. Kata na CS moro kodonjo kamoro. Iyudo ka joma dwa luore mabiro mtokni kia ngono what for? President should even limit with them paying. It's too expensive for the nation. He doesn't have to be everywhere every time. Ndi moko ma representatives mage mome wangi county commissioners. Can they retain county commissioners or that administration? Was they represent moko nyalo county commissioner or whatever? Represent me there. Nikech ka president to make one trip to Homa Bay. It is heavy expenditure. An expenditure moro monde ko nyithindo kata na 100 mu graduate. Are you getting my point? Why do you spend all this money? Emomiyo ichwang ma jo Kenya nigo en against sirkal. To jo manie sirkal igibede gi wang gi jo rahia nikech challenge comfort margi. Gin kise jingo weto kuro ng'ato kuro ni jinga Koro seche mong'we ni koro reverend ka koro mae piny montiere sani ang'o ma nyaka tim mapiyo mondo ich wang' ni odog chien to ang'o ma nyaka ng'i ni koro watim ma e ndalo mabiro nikech nitie gima dho ngere luongo ni short term gi long term. Ang'o ma nyaka gitim sani mondo mi liet ma ji neno kuonde te ni odog piny? Mokwongo jokue makwalo pes jopiny wadwa neno ni gin committee. Mano is a reality.
Jo mose kwalo pesa Kenya, pesa mose kwale Kenya kairi ng'eny moloyo pesa makonyo jopiny. Wadwa neno ni action okaw. Mar ariyo, wadwa neno usawa. Usawa ke luongo ni luchu, but wadwa neno ka haki mag jopiny otimo ang'ono obedo protected. Wadwa neno ni government wuogi plan matiyo, o plan mana mane blueprint kancha, mane paper kancha, plan matiyo. Matiyo mong'emna ni graduation dwa wuok ka. Sano ka wan gi graduations mang'eny. Graduations dwa wuok ka. What plan do we have for students who graduate this year? How do we absorb them? Plan no nyaka bedie. Okay, then a plan kende ma is in the paper. What are the plan? Nyaka action. Ma can be actioned. Nyaka bed pin. Kaya to kendo mara dek. Wadwa neno ka yore mang'eny mam demoralize ji. Odok chien kake taxation. Giwe ni everything kata business ke chako mathis ni tidwa bedo heavily taxed for any initiative midwa keto. Gi relax some certain things mondo mi jopiny nafu. Nyaka yude thuolo moro minyalo timo ang'ono, minyalo timego ohala. Iyudo ni kidhi kata na towns madongo, dhi kata Kisumu, nitie jomoko mok nyalo afford paying for stalls mag county councils. En gimonyalo en a pavement. Ochandore. Tiyudo ni ichwadogi, ok dwano nege kanyo. Tidwa ni gidhi kanye, to gibende gidwa gi chiem. Nyaka wabede gi human feelings. Ka human feelings obetie, to wabiro konyo Kenya ka. No to ichwang, food go them na Kenya. Ndiko wacho nang'o e seche makoro piny chalo ka gima barore dire. Ma ji gi wang joma kire nyaya kwede mar dhoudi bende nitie ni maka joka ng'ane gine ma gichando maka joma ng'ane timore kama. Ndiko wacho nang'o, ang'o manyonego tim sechego mondo mi oganda odug kamoro achiel, lweny gi wuogi. Wan gi gimoro miluongo ni National Cohesion something Integration Commission. Bore kabisa. Maka joma chamo pes jo Kenya to gi tich magitiyo. Yeah, gin reactive. Orito mnaka kanga nakoro gisiluonge gisamone Murkomen. Adwa ne gisamone CS Murkomen mondo odhi defend himself. Nothing. And ane kaponi yudi ne in the opposition kod ka gibiro wuok ni luongi. The thing is Kenya wan gi wastage programs. Ma en ane bur moro mokuny ji yieng'ie to gima gikonyo jo piny onge. So gima nyaka gitim, manyaka tim kaka sewacho ni program actions manyalo ndiko ji, kae to kendo enforcement of law. Maka sirkal o appoint jomoko miparo ni kabila ni odwa hinge jogo gi mang'eny ahinya, balance nyaka bedie. To ng'ato nyalo dhi e court of law ma seek redress mabed stopped. To kane ka our courts bende bedo manipulated every other day. Yeah. Nikech gibende ko buogi in judge to se buogi. Ing'eni kore ang'eyalo bura mana ma dipoko ofeva mana sirkal. Yeah. So nyaka wa respect the rule of law. Okay. Nikech anana wuon I respect the rule of law. Be mo me achulo usuru. Dine ok respect gik manene Kenya ka diko kan ducha ok ne. Yeah. To bende ka hero to ginyal neno. Seche ma piny tek kama endi, kanisa onego chung kanye. Kanisa nyalo chung e diere koso chung nyakonchiel. Gima dho ngere luongo ni neutral. Seche mantiere ywaruok, jopiny inyore, sirikal yware, kanisa chung kanye. Diere kanyo koso chungi kor ka jopiny, koso joma iketho ratichgi, kanisa chung kanye. Mokwongo adwa nyisi, kanisa ok nyal bedo neutral. In a society nyaka ng'iyudie nyathi ma ywak ni ng'ane omaya gire. You must stand. Kane Yesu Kristo wuotho, nowuotho e mier matindo gi madongo. To nochopo kamoro moyudo jomoko ma were harassed,
and helpless, like sheep without a shepherd. Yani jok mane diyo, mane hinyo, mino neno negi kech. Wan kaka jo kanisa tijwa en neno kech ne jogo mayuak, ne jogo mimayo, ne jogo mihinyo, nikech gionge gi teko. Nyaka wane kech, mane singi, mane Yesu Kristo wenwa. Ne uru kech gi jogo. Emomiyo samone no kech jogo konya side gi ng'ama mayo gi. Tijwa nyiso ng'ama mayo nyithindo gi. Ni please go slow. What you're doing is wrong. Nuan gi Nathan, nunyiso Daudi. Daudi, imayo ng'ani chiege. Is wrong. Ikwera. Ok no side gi power to be. Power that to be. Daudi en king ahenya. Kuro lenga osemayo to de okwenga niko se mai mumo wacho niko padle mi kone loko koni ko mai koti achiel te wene ngat apana ne okwero Daudi mna aran ratero. Emomiyo prophets money in the Bible, they were determining the dimension of leadership. Dire no. Emomiyo wan bende kaka jo kanisa kikwaluor. Tago mos seche moko, some of us ngoro moro donjo e kumgi. Ma koseneno jasiasa kodonjo, to kata na injili mano oseiko. Injili norumo. Olok maber. Olok seche moko bi waseneno kudhi kar jot mar jatend piny Kenya, man State House. Ma jopiny wacho ni koro chalo ka gima mano nyiso ni koro kao kor jo sirikal mar jopiny. Wana sedhi an State House nakweno kabidhiega. To nadhi dichiel diere agency last year to wadhi to bende nwuoyo to some of us nwaneno ka gin gidwa puoyo gima jatelo wacho to nakwera nyim jatelo wang kanyo nindo gini rach. And I don't regret having said that. Gimoro karach Trevor orach gimine ka goli Yesu malo mubi piny ka mondo bi oyali injili mar kwe, injili mar hera, injili mar ng'wono gino koyot. En gima kata tho wuokie. Mane emomiyo wan gi saints. St. Paul otho nikech wach aladiera. St. Peter's otho nikech wach aladiera. John otho. En gima kelo tho nikech jo piny ok dwar adiera. Sakoro mawa wango takadwa ni miwa ne wach mogik, ujumbe meingo mogik ne josiasa, jonyuol, rowere gi kanisa. Inyalo riwo gi kamoro achiel, inyalo pogo gi kihero. Gima nyalo wacho en ni moloyo kalo wuoyo kuom josiasa wa. Wachunguru kuom adiera, wachunguru kuom ratero mag jopiny. Kik wabed joma dwa ng'iyo ufuke wa ahinya. Inyalo mi mang'eny ufuko mok nyaka na ringo kalo nyuwuok. Please, jopiny ema nomiyu mandate mondo utelnegi. Priority mokwongo en jopiny. Mar ariyo en na jopiny. Kata dhi mar adek pore na jopiny emisav. Ok inyal sav sirkal. Sirkal en an instrument moro manoi kanyo mondo okonywa. Managing our affairs. Emomiyo en igole ga after every 5 years. Kono kutiyo maber tigole, kono kutiyo maber tigole. Jopiny to kinyal golo. Gima jopiny dwaro kod obedni kod orachni ema ang' nilu nikech mane gima gidwaro. Jonyuol wan bende wabed humble enough. Wabende kata nyithindwa mwawuoyo kuom gieki wayude thuolo bende washare kodgi. This is the best way. One in an evil world. Ma nyathi kichwayo nidhi adhi go lweny no. Nyathini ok nyal duogo seche moko. Koro gibende wamigi rieko kaka inyalo ng'any gi rieko. An asewacho ni wan wanyalo ng'anyo gi rieko mwago sirkal piny bende na gi rieko. En aniya ok ichulo osuru. Kineno ka osuchi itiyogo marach, ing'iewogo gik ma inebro hinyi, to you can decide not to pay tax in a different way. Ng'ama do lecture tanyalo lecture kaka inyalo
inyalo dagi chulo sirkal pesa. Staff sirkal of that money mage kwalo ni. Okay. To rowere gi kanisa ka koro watieko. Rowere to nyaka be guided, give values, even their action. Gimoro amora ma gitimo nyaka gibed guided with some values. This crowd mentality to seche moko ok nyal tiyo. Mata wacho ni gadiera. Nikech ka ji osero kata wan bishop keto a crowd, ibiro do ka koro pogore. The way makoro mentality do behave, en gimoro ma psychological behave. Omiyo ng'ato ng'eyo ni destiny mari as an individual to chal nade. Okay. Kidhi a crowd, what is your own destiny? Mana kaka nyithindo kadhi e school, ng'ato ka ng'ato ichulo ne fees individually. Kendo kiriembi individually. Omiyo way how we want to exploit our potential. Nyathi ka nyathi ong'eni ere gima anyalo timo maber. Mondo yud support. Ni an kata mantie ni an anyalo gini mae kama anyalo timo maber ye moloyo. To area potential mari no Emma needs to be supported by the society. Okay. Mogik ne jodolo kain. Jodolo kanisa. To nyaka wacha diera. Watimo be nyaka nyisi. Nyaka nyisi ni wan gimo wachono be wayiego. Kik wachamo asoya kwa kum jogi. Akwayo ujo wete wa kik wacham asoya. Asoya ema ketho nwa tich. Dwaro malang. To wachunguru kuma diera waweuru luoro. To Nyasaye bende biro chung kodwa motegno. Okay. Erokamano ahinya. Thank you. The Right Reverend Professor David Kodia mar ACK Bondo. Erokamano ahinya kuom seche gi go kodwa mbaka e buch jopiny ka gi weche maler misenyisowa e piny ka endi. Koro mane ka molore chenro marwa mar buch jopiny antiere ka gi Wilson Ochuka jaka buoch kobita kaka jaloko marwa an kaka pile nyinga Trevor Ombija. Jandingo panga jonyakach dendo Ombija taya nyakwar guok ocha pesa. Unindo maber jokama. Ayie. Bishop.